bang' nonro bende noseyangi. E ite mano mar ang'wen bende ochiw kanyo report mano mar Auditor General. Iwacho ni Auditor General's report details how public procurement is riddled. Iwacho ni procurement mag counties kuom ranyisi e ite mar ang'wen kanya no kochiw tipo mar gate rangach mano mar Siaya County Stadium. Iwacho ni the gate mano mar Siaya County Stadium in August, mano picha tipo mare mane gigoyo August higa mar 2019. Auditor General iwacho ni it ballooned nanego beni gedno igero gi siling milion 394.6. Nochikore nyaka siling milion 488.7. To mana gate kende. Gate manade migero gi siling milion 394. Mano e penjo maduong'. Wach ma kamano nitiere ite mar ang'wen, pono ni Nyakorom Gajwang' ne dwaro mar mondo mi some e gazet mano mar ang'wen. Yes. Poor leadership. We winja na bendo kinda kaluwore gi mama na gazet pok wang'eyo na kaka ne gitiyo kod omenda. You're right, but you see, the biggest investment ma Kenya nigo as we speak in county government. But ochako bedo opposite. Nikech wan gino ni poor leadership e county government. Okay, awinjo ka owadwa Mageno ne wacho Migori kabisa. Okay, kata Migori kende. Ochilo Mbogo en owadwa maduong'. Ogola mak Nyamita mosiepne ambo ni osiepna kabisa bo owadwa Mageno kabisa. But I feel ni kopo ni gima inyo kabisa Sharon, poor leadership bedo gima generate poor leadership and siasa. Maincho waga siasa. Then at the same time, most of our senators oktiti jage. Like Kibiro Migori County, Senator Kijana Martin Maincho here. And you so the people senator koro wuoyo kod jo Migori. Kenyatta Maincho here. Yes, Senator Maincho here kanyo yula gimotimo onge ne japiny. Kech gik mire nobelagi itero a governor a senate kacha to joka wuoyo kuome. No, pesa ni ochiw gimotimo onge. Igero get maromo kama ochamo pesa. Jopiny yore kidhi health centers onge yedhe. I feel ne senators my counties botiti jagi. Maginyalo mondo gi protect jopiny as watchdogs. Nikech en tij senator mano mar ng'iyo kaka governor. Kaka governor tiyo. Mane tij senator mochamne msara. Ok wuothe liete kigo Azimio, igo Raila kadhi e sikocha. Mago tije senator. Senator en keto or protect the interests of the county at the same time or as watchdog to the common wananchi. Katika mano manene nonro mabende COB mano control of budget kanyakla kod Auditor General nogolo mano ne county za Paga Beach.